Chivanji, Nairobi. Achije abich ma itudo kod nek mar jakidne ratich oganda Richard Otieno mong'ere kaka Molo President ochwalo e doho ma Nakuru mondo mi oduok penjo kaluwore kod nek mar jagono. Godfrey Mavado, John Ndegwa kaachiel kod Jory Mongoga. Obila wacho ni gin achije madongo ma itudo kod nek ma kamano ka Clinton Simantu kod Peter Mwaniki itudo kod nek mar Richard kaluwore ni gin ema ne giting'o achijego ma gitero kama nonege Richard. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, doho chiwo ndalo 21 mag timo nonro. Nyim jang'ad bura Kipkurui Kibelion, achije abich ma oting'o Geoffrey Ndung'u mong'ere gi nying mar oledhi ni Mavado, John Ndegwa mong'ere ni Ndesh, Jory Mongoga Surai, Clinton Simantu mong'ere ni Muyuri kaachiel kod Peter Mwaniki mabende ong'ere ni Pinches ne ochopo e doho ma Nakuru bang' ndigi kod obila mag okwach kich ka itudogi kod nek mar Richard Otieno. Kaluwore kod okwach kich, tarik 8 dwe mar 11 higa mokalo, Geoffrey Mavado, Jory Mongoga kaachiel kod John Ndegwa ne omonjo Richard, gino mane okelo meko margi kendo bang'e migi kum mar luwo kitgi e bedo thenge kod njore kaluwore kod chik. To kata kamano, ikinde nonro mar obila yango jonjore mane omonjo kendo nego Richard, achije adekgi kendo ne otudi aching' kod bedo machiegni gi kama ne onegie Richard, kendo nonro ne oyudi matudogi kod nek mar Richard ka obila wacho ni ma chiwo thuolo mar donjonegi kod nek mar rawerano. Okinde mag okwach kich ne okwayo ndalo 30 mar dhi nyime kod nonro margi, to kata kamano doho ne ochiwo ndalo 21 mar timo nonro kendo chiko obila mondo med geng'o ne achijego duto e tesend obila ma Kaptembwa. Leave is hereby granted to the applicant to detain the respondents herein for a period of 21 days to enable the conclusion of the investigation. The primary station for the respondents' detention shall be at Kaptembwa Police Station, and leave is granted to the applicant to transfer the suspect to any other station as may be necessary, but this is limited to when need arises. Jang'ad bura Kipkurui Kibelion owacho ni burani ibiro winj kendo tarik 24 dweni e doho ma Nakuru. The matter shall be mentioned for further directions before this court on the 24th of February 2025. Richard Raymond Otieno ne onegi otieno mar ngeso tarik 18 dwe mar 1 ondamo machuok kende kowuok e tesend obila ma Elbagon. Ringre mar Richard ichano iki tarik 7 dweni. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Jaboda boda